itiyogo kanyo mondo ilosgo ibergo do osiptal mondo jopiny oyud thieth malong'o. To ang'eyo ni kinde mabende sirikal mar Kenya Kwanza, mano mar jatend piny William Ruto, kinde mabende ne gitimo kisera margi mar ombulu, mano ka yiero mahiga mokalo pok ochopo. Nitiere manifestos mopogore opogore mabende ne giwacho ahinya to e sekta mar thieth. Sani wanyalo wacho ne en higa achiel koro nyaka ne sirikal mar William Ruto chak tele pachoka. Kaluwore kod manifestos mag Kenya Kwanza, un kaka jogo mantiere e sekta mar thieth, buseneno ka gigo ket kare monyalo wacho ni ero koro wan jothieth wawinjo ber. Manifesto mar Kenya Kwanza nowacho ni gibo ndiko jothieth 20,000 higa ka higa. To mano pok otimre kaka wang'eyo. Kwa no ayudo buok kaka ne ker nyiso ni en kodwa launch community health service jo nyamrerwa 100,000. To piny ndo nyamrerwa ni enti yako de kanye. To gin joma nade to gisomo ang'o. To wasa ise ka nyamrerwa mitiere kod gweng' minyiso gini koro gin tijgi wuotho kod gweng' gi fwambo tuoche. Ka gido ngama tuo to gitiere hospital. Ka gikawo data mag jo pressure gipimo pressure to koyudo ni pressure titiere hospital. To pinyo gini kiseta kawo gitero gi hospital to kawo dhi thiedho gi. Ok nyal wuotho kod gweng' kika imanyo nyithindo mapok odhi skul moko somo tero gi skul. To gidhi skul to gidhi jopuonj onge, buge onge, chok onge. Nyaka get system ajo ni kindiko nyamrerwa 100 to indiko 10 medical officers. Ma hospital kada reach a gweng. Ma ka nyamrerwa paro wuotho kod gweng' ni to gi report to maybe daktari achiel. Gik mag yudo gote daktari lima handle. Kotamre to go next referral dhi kanye. So there should be a proper referral bill. Ning cause you a kod gweng' kai what next. But currently in blind maki ngatu wuotho gi tablet odia ni kama data ni ango ndio mama nigi diabetes ni sukari. Yudo ka what next. Yedhe onge, insulin onge, hospital kache kata metformin, machine da pime go be onge, sirene da chuoki go be onge. So what was the need man diagnosing tuino ko kinyal manage? Just ends up frustrating people. Gini yore ignorance is bliss. Pinja ndo jo mariek. Ni kani kyali ni tuono. Ino kibinye wach ne mang'eny. To kidhi kawo idhi timo kata mana screening viability you don't miyo mo ni cancer mar cervix. To what next? Okinyal thiedhe, okinyal confirm anywhere. So mage moto mojo ni it's good, yes, the effort, but the effort must make sense. Yachini kimoti one this is the end time goal. Ni kwa zaidi jogi to what next? UHC mi ni UHC ni. Wazipo jogini what is the funding? Pesa magi thieth kajo guseka musegero hospital in Australia free. You cannot tell me NHF madi drive at UHC at 500 shillings per month. To me a bit me in contributory each will every month. To Kenya kai only 20%. The time private Kenya manyuma ni gimshara michulo. 80% gijo informal center jojo akali. Ere akibo convince gi michun gi nigi gol mi abijino. Kiyonge mabedi kata manaja boda cha. Ochulo mana NHF cha. Seche mogo repiny mo tour, mogo na thieth. Kota gi no chul for 2 years. 500 times 2 years, man 12,000 only. To go thieth bodo yudo ko tour almost almost 200,000. Mana thara mane. Chelo kama riembo mtoka, to go se tumo mtoka ni kole go ka insurance. Mana sara, neno. Pinje mako kaka pinje ma Ghana. No acho ontimo the opposite ngoni tax base. Mika oni je migo ngato ushuru 16% mar VAT cha. Tika 2% atamana aria ye kanyo. Ticket healthcare. So sasa mangata ngato nyonya gimona mona piny kai. O contribute health system. Mara NHF ni ultimate in countries like Germany ata malu pra boro magjo piny ni mshahara. Kuringa ndogi togi fund. Then the other thing majo pinti mara jotend pinti mara ni jupuon jo army police that do countries money contribute NHIF the biggest gikao gigolo gikete insurance magiwegi gitimogo hala gi pesa ni go the biggest group support gi bende ugolo. So it's a very huge confusion and mix up marking here. What is the goal? What's the ultimate goal? Nothing to it. NHIF will fail. You say fail manja go joke kadaji hospital for some time. Sooner or later koke via hospital magwegi okubiru thieth makare. Bobe ni kindi ikichango gikini kitho kama kuonge. To hospitali magigiwegi moko besa ni kidhie to NHIF no kiti wacho ni jotije pinyo wacho kende manyalo tiyo. Yes. NHIF bende sani konyo jopiny adira. Watch no watch mar healthcare financing is a very painful thing. Which osipra monu jawaiko min mane chiemo ka du achiel mokadho. To ni miene kana oingore gotindo kotere hospital moro magwegi.
to jogo tamre ka omiyo ni tere kete ICU ni gichul deposit. So chiku gigo lelo for 200 kanye michul deposit. Mamba de magelo pesa ni saa bichi ukinyi ko kapinyiru to miyo ni obidwana wana to lengole. Just because no onge pesa. To okonegedie private hospital ni negedwa no negedie private hospital. Emani ni niko kidhi kanyo to kitiro ngato ni public oxygen onge o ICU bed okti o daktari onge. So chuni ni kai ni jatu anja mama na nyagide nanja otuore chiemo kai. To nangi anako gapenyani to danga ko ga chomkanye adhira shia ko sa de hospital magwegi. Because the first choice we make the job mikongo make bo choose whether kanga tibo chango katabroto. So it's not fair. That's why some of us don't like it na afford. But you piny mang'eny ok nyalo wachno. Kinyangi ka udhi cha midi meosi. Do jatuni otho. No me pile kata kaka union kwa yuak no ujo lit ne jo piny. Okwa yuak mar wakendo. Wan wanyalo wuok wadhi oko wamanyo tije go oko. You can still choose mondo wawe system ni mondo wadhi. But jimi weno iwe jodela